Alumni, wherever you are, those that have come more represent to those that are in diaspora. We want to say Operation MAD should be out of Nyakat girls. Wadwaro cabros from the gate to everywhere so that our girls can be clean. Already they are clean, but they should be cleaner. Jopuonjre machon mag skund sekondar Manyakach nigi geno ni oganda biro somo ni achiel kuom yore mag jiwo dongruok e kind oganda en mano mar jiwo weche mag somo kendo kawo okang' mowinjore. James Okoth, Ramogi TV. Ramogi erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. James Okoth erokamano miwa puonj makare kanyo ne benwa dok mondo mi wakony skunde mago mane oloso abedo dhano waneno ranyisi makare ka owuok e skund nyiri ma Nyakach Nyakwaro Moga Jwang'. Kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth e chenro mar Migago. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Sonko, karibu kae. Relax. Ni 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Janjez, kuongeza transaction fee uleta mkori. Make to go smarter. Vuka to Airtel Money. Aje. Nunua KPLC tokens, bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Piny maera kini mine kod paro mok ni kare ukelo chwanyruok. Geno e kindgi koro kethore. Weche. Nyimine adek chako wuoth mabiro keto geno kod tudruok e kindgi e tem. Kaka ndalo medo sudo, giyudo ka giketo kiawa e pachgi giwegi e wi geno mane gin godo chon. Chana nitie gimoro ma ok timre maber e kind nyamera kode. E sinema ni, ma iketo hera e tem, to geno kethore. Be gibiro yudo yor duoko geno e kindgi. Ma e kidieny mokwongo mar nyaminwa e wi nam sinema. Jumapil saa 2:15 otieno, kik bai. Erokamano Ramogi komedo bedo koda e chenro mar Migago. Wadhi nyime mine rowere kanyakla kod nyithindo mawuok e kaunti mabiro yudo thieth makare. Bang' kaunti no go sei riwruog USAID kanyakla kod Deloitte mabiro keto omenda maromo $44 e thieth mar jomanyuol kod tuoche nono e kaunti mangima. Gavana mar kaunti mano Nakuru Susan Kihika nopuoyo chenro no kosingo ni sirikande kata piny owacho mar oikore mar chiwo thieth makare, kowacho ni chenro ok nyal chopi ka onge sir mowuok e pinje ma Amerika. USAID motisi kaka USAID tujenge jamii. Kihika nolero ni gino maduong' ma chenro no en medo kwan joma riwore koa e sub counties 11 e kedo gi tuoche TB, mano mar ayaki, komo nyuol kanyakla kod weche ler. Be part of the sub-award process, which will build capacity for the County Department of Health to directly implement activities as a sub-recipient. For a start, I must indicate, Kenya shillings 44 million over 1 year using the fixed amount award funding model to Nakuru.
and this will cover support to strengthen health systems in Nakuru and support services to mothers, children, and people infected and affected by HIV. And our view is that health programs are county-led, county-owned, and county-managed. We hope that this is the first of many, and we hope that this is the first year of many. We have all the confidence in the world that Nakuru County can do this. Nakuru County will have increased its capacity to plan, finance, implement, and monitor solutions to improve access to quality HIV, reproductive, maternal, newborn, child, and adolescent health. I want to thank the USAID, Deloitte, and all our partners for the designation bestowed on Nakuru as a Prosper County. County ma Machakos ogoyo okang' e jiwo chenro mag thieth tok yudo omenda maromo shillings milion 70 kowuok e riwruok moro mar piny German. Gavana mar county no Wavinya Ndeti ne loso e kinde nyasi mar chiwo gige thieth e kar thieth ma Machakos level 5. Okoni serikando miyo pek weche thieth makare ne jodak komedo ni county no ogero tenge bilion 5 mar budget gi mar jiwo weche thieth. Nlero ni konyno biro konyo e kedo gi tuo mar ayaki, kahonda, guogi, kansa kod tuoche mamoko. Nochiwa yanga gige thieth ne biro pogo ute thieth matin ne 17 e county no. Ule msaada umetupatia madawa ambao umetunulia, tutahakisha kwamba yamefikia wananchi kwa njia inayostahili. Our mandate remains right here is to support Machakos to strengthen its own emergency response system. The scope of the undertaking refurbishment included renovating the triage area, the nursing station, the medical cabinets, recovery rooms, and waiting areas. We are also handing over equipment with an estimate cost of around 20 million Kenya shilling. I am glad to witness the handover of the refurbished accident and emergency unit and emergency medical equipment and supplies worth Kenya shillings 70 million from our friends and partners from Germany. Thank you so much. God bless you. Kawuok county ma Machakos obire county ma Kiambu, riwruoge johala e gweng' mathika e county ma Kiambu yudo milion 4 e chenro mar Uwezo Fund maneno ka ginyalo chungo handgi tok dok chien kaluwore kod pek mar ngima. Grubego mathoth gi oting'o johala ma koro ka chako helnigi ne oyudo e kind shillings 1,100 nyaka 2,200. Kochwalo chege ne grubego, jaod bura mar Thika Town Alice Ohome nowacho ni piny owacho osegolo omenda mopogore mag dongruok ahinya ne johala kokwayogi mondo gikaw omendago mar tego ohelnigi. Lewa Irimu Mwangi ma njata tije mar Njugika Central Self Help Group e ward ma Kameu nowacho ni omenda ma piny owacho miyogi biro ting'o malo handgi mag pur. Neno ni jopiny yudo chiemo dhi nyime kowacho ni jopur dengo e gweng' ma Kithioko e kaunti ma Machakos biro chako pur mar apoyo kod afuoto. Kuingiza kama kina melons, kulima kama melons, the fruits and the pawpaws kwa sababu Ukambani they do very well in fruits. Sisi ya kwanza tumefurahia sana vile mheshimiwa ametupatia hiyo 200,000. Actually we are the top. Ni sisi tumepatiwa ile iko na pesa mingi sana 200, na tuko na mradi wetu tulikuwa tunataka kufungua mahali tulishe kuku, so hizo ninafikiria zitatuwezesha and we'll go far, na tunatumai tutalipa haraka ndio tupate the next check. Nataka huu mgao uongezeke zaidi, hata kama for example kama sisi tukikuja hiyo phase ya 3 at least tukipata 500 itatuweka mbele zaidi na zaidi juu tumekuwa pia tukinunua mashamba katika hii kikundi chetu. The economy has been very hard on everybody, but today I was issuing Uwezo Funds checks to the beneficiaries. It was 4 million kitty, and I have issued that every group was going home with 200,000 and 100,000. Especially this time, it is going to boost their businesses, small businesses, lifting them up. I am very happy to see their faces very joyful. That is the best thing we can give them. At this point, we need to boost businesses. Mochung' gedo National Construction Authority otudore kod kuonde tiegruok mag TVETs e puonjo jogedo e pachoka
kagigeto chiwo rieko mar kaka ginyalo tiyo e kembe mag gedo. Meneja mar NCA Steven Nyakondo ne loso kinde mane itiego jogedo makwan gramo 400 e skund tiegruok ma Manyata mantiere Embu County. Jogedo mondo chopie kuonde tiegruok kokoni e ndalo mabiro onge jagedo mabiro tiyo ka ok oyudo oboke mar gedo koa NCA. Tiegruok no bende dwaro mondo jomamoko kaka jo stima kod pi mondo gid lony mibiro tigo de chenro mar piny owacho mar gero udi ma nyasani. That we are seeing happening currently in the country. As an authority, we've moved very fast in terms of making sure that we can improve the quality of the industry. And this program is a very, very important program for us as an NCA, so that we can be able to build up and bring on board fundis who are qualified and fundis who have been tested and tried in the industry. And if we find the contractor is culpable, there are actions that are taken. So we already have some that have been blacklisted because of the actions or the penalties that they've been able to do on sites. Conducting a training and accreditation program that is meant to prepare our fundis from mashinani on safety and on issues to do with construction good practices. And I thought, as a member of parliament, that while we are talking of housing and putting money to housing, we have to prepare our people on the ground to take these opportunities. In NCA, we want to partner with this institution that when they are doing their graduations, the NCA should also come and accredit the people who are graduating so that they go directly to the job market from now henceforth. Kembe madongo koro biro yote chwalo omenda ne jogo magitimogo ohala bang' bengi mar Faulu yango yore manyasani mar chwalo omenda malach nyadichiel. Bengi no wacho ni mano en achiel kuom medo nyalo magin go e chwalo omenda mabiro miyo kembe yot e chwalo omenda achiel ka achiel ne johala nyaka jogo mawero kuomgi. Jatije makojolo mar Faulu Julius Ouma ne wacho ni bengi no osetiyo kod maok tin ne shillings milion 20 e bero yore manyasani mar chwalo omenda. Faulu bende oseyango chenro machiwo kumba e riwruok kod kambi mar Old Mutual Group. So it reduces a lot of reconciliations. It enhances the security of around how you handle transaction and who is involved in those stages of processing payments or receiving payments. Through that, then we are able to provide services across the bank and across the insurance and investment businesses together, and thereby bringing closer the vision of a single platform on which our customers can transact with the group across our different business lines. Ramogi joang'ero kamano kuom bedo kode chakro nyaka giko. Jomoko winjo ni penjo ni to weche mag tuke ni kanye. Kauno chieng' ngeso wantiere kod gik mathoth e pau tuko omiyo an awuok mana oko adhi loko law kendo arwako wuoche mago boots ta abiro go pira nikech wantiere kodi kaendi saa 8 nyaka saa 10 e pau tuke. Kawuono wadang'iyo gik mathoth. Kiny opira mogik mar Kenya Premier League tugo Gor Mahia wang'ini okombe, Tusker wang'ini okombe, nyamburko riembo matek ahinya gwenge mag Naivasha, ng'wech nitiere gwenge mag Lewa, jomoko uso ahinya to club mar Chelsea. Wabiro ng'iyo gigo mathoth e pau tuke mana kochopo saa 8 kik dhi mabor. Nyinga Ochieng' Manuel. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive.
Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416.